Siemo ne jopiny achiel, ariyo, adek ni magi e gik mwadhi kwayo kaka chama mar ODM ni kwadhi to wadwaro kombe mar migepe 12, wadwaro mondo okaw jowa directors ang'wen, wadwaro mondo okaw jogoro mongirore auchiel. Be nitiere gik mopogore mudwaro mundiko piny? Wadwaro kata mana jalup jatelo. Mani keto iluongo, wazungu wacho ni you are putting the cart before the horse, nikech koka wawacho sani ni wan gi paro ni wadwa go mbaka. Aya, nwawacho bende ni concurrently wadwa go mbaka gi jochama. Gin gineno nang'o? Gin giparo nang'o? Ineno, koro concurrently wago mbaka gi jochama. To lakini sa asaya mwadhi e wi mesa moro amora, wadhi kwang'e ni ODM is the largest party, the most popular party, wan kendo watego chambwa. Gima duong' mogik, Trevor, strengthening our party, uniting our party. Ineno, keto chama obed gi duol achiel. Ok ni ji opar machalre, no. To ji owinjre niya, kata ka paro mopogore, to ka majority osebedo gi ji osego mbaka, minority osebedo gi their say, to majority bedo gi their way, to ji te riwore ei chama ka wabed united. Mar adek, nyaka wabed gi numbers. Onge mbaka migo ka onge numbers. Kata iring mana e ndara, ichikri, itimri nade, pam, igo sigalagala, igo vuvuzela, no. Ka onge numbers mikete mesa, en numbers ok inyal pando. Ok inyal pando, chalo ich. Ka ang' registration ni rumo miloro ni thup, to IEBC golo numbers. Homa Bay, un kama. Kisumu, un kama. Siaya, un kama. Joluo te gin kama. Haya, kabila mamoko ka gin kama. Koro kidwa dhi e mesa, tidhi kaluwore gi gima nie kikapu ni. Kata kidwa dhi straight, idwa dhi e yiero mondo idhi in be idhi seek the presidency. Idhi kaluwore gi gima nie kikapu ni. Omiyo, Trevor, sani, wadwa dok e gwenge. Wase wagoro strategy mondo wadog e gwenge mondo wadhi watim, wadhi wa mop up kura. Jowa maonge kipande waneno yudo. Jo mane momiyo bede broad based ni be ber, nikech nitie gik makoro wanyalo timo kaka ng'iyo ni jowa maonge kipande yudo kipande nang'o. Jomoseyudo kipande gi, kipande gi duogo mapiyo nade. Kaeto wayudo kura nang'o. Koro sani gima anyalo wacho, Trevor, ok anyal duoko penjo ni wadwaro ang'o. No. The other things ma kopogore mana gi gik midwaro. Gik midwaro, nikech sama ji dhi, sama ji go mbaka mar manyo power, it's about power. Ka idonjo e coalition, you go to share power. Tidhi as a strong party. Eka inyalo yudo power no. Ok inyal yudo power no kok idhi as a strong party. Omiyo sani, nyaka kaeto mopogore gi mano, wan gi ideology kaka chama. Wan gi policies kaka chama, gik madwaher neno. Koro ok en mana kom ni macha, no. En niya, ideologically, be gik ma joma wa partner go timo be are aligned. Policy wise, be wan aligned. Korka wadhi e sharing of power. To mano be wadhi mana ka wan jomotegno chuth, mok ni wan underdogs ma koro osambaratika mogwe kucho. In kaka jakom ndalo